nyaka bedi toto. Nyawagire. Baby. Aja oda. Aja sih kau dah ada basari. Ayo dong, ini boleh baca ni, sini boleh baca. Aku mau tim orang Nyawagire nyati mereka ni. Kela nyara macam kau doni kurum nasa mabe nyante ya, nyate banyak saya kau jadi nyaku mana disian nama. Nyaku mana nyasai nomi ya nyaku mana. Nyawagire ngeni. Nyawagire. Dia akan nyati. Kiko na winya tiwi. Nyawagire ngeni ini nyaka nyoji ya pombe hii. Dokare iko janunya nyemoro machenja luara ni nungo dielja. Nyawagire nyaka losi del manyo chakale sienda nika. Aneno ka sani wangi okchikre kaka chon. Nyawagire pile punyi ni bedi gi wich maleng. Chieng mani bedi gi wich maleng. Lokri ane aneni Nyawagire ate manya sai no gwedha gi nyakuba ni gikuodete. Nyawagire lokri japinyo neni. Ingeni nyaki jagweng moro yote se jago puodha ka. Nisa ni awinjo ka but loko puodha yo mara. Omane okukore puodha ka owacho niya. Ni nyako nyaka sani donji joduoge dala. Ni gichal ka gimo dio chuo siana ne sindan. Nyawagire nyalo timo gina dieri. Mano dong mana tich mwatir. Nyawagire ingeni pile wadhaoga. Giluoroga gikiani ata heriga mogi. To pili sani ya nyar barango mo ikoreo. Kapuka jisire jima bewa. Okay. Ora postpone gimana dwaro nyisi ni kuso. Koro dong ginyalo mana wacho. Nyawagire. Wacha wa. Apen Facebook ndiwedo. Facebook Ya kami del jado. Nyawagire lokria ne ka wula neni maber. Nyawagire Nyasaye no kwedo ka mora. Nyako motwango sudo ndese nyaka pe. Nyako mako kuonde abedo pidho tuomiyo nyaka gikuonde te. Nyawagire ngeni pogore gi nyiri moko mane dhi geto. Kosa dhi go tumka. Timiel go gi chuo. Kaso pesa maptuo tero. Ok migi kata siling achiel. Napogora kode. Ipogori kode. Nyawagire ngeni to ni mi pesa ndalo mane miel kodi. An ka kiba miel koda. To gimiya mamara. Nyawagire ngeni miya paro ndalo moko. Ne an gi nyiel moro ni nungo diel. Iyudo ka kendo kanyane mana DJ. Higni mar paro chiko chien. Itang'eni ndalo to pok no nyuol. Ndalo go wagwuoyo mana ng'ato no chiemo deko kingo dinga Raila kendo pok no nyuol. Mana winjo mane Ineno ka tigni masani. In koponi ne ka tich kama ka wuoth mine ka dhi anyuomi. But wang' ne aiko ni dhiang'. iko na doka. Ini nano ka nanyisi na aiko ayudo bachari. Ok ni bachari. Ne nyakielewa ing'eni ndalo wang'eny. Koro Nyawagire gima dwaro nyisi niya. Nyasaye ing'eni pok anyisi kaka nochwe. Ing'eni chieng' in mokwongo ing'eni nochwe chieng' Monday. Chieng' Monday. Nochwe Monday, koso Monday ne mok iwinji, yani wuok tich. To ka nochwe wuok tich, ing'e gima ne timore. Nyasaye nokoduogo kiny ne tich ariyo gokinyi. To confirm ni bochwe maber lokria ne sama wacho gino tidwani. Adwa natiemo ne jopiny gima ging'eyo. Nyasaye noneno ni oduogo chuo confirm kasto bedo gi chien mabor matin. Ka nobedo ni moduogo yiengore e kombe moro ma sani Yesu ema dwani yiengre. To ka nong'iyo bathe kono to yudo kochwe gi kuonde te. Kiny ne chieng' tich adek koro. Nyasaye nobiro 3 eyes. Nyasaye uduno gini ka dhumo kisungo ilano nyaki wuo. Nyasaye nobiro 3 eyes. Kasto duogo 4 eyes. 3 days. Nyawagire nyaki bed nyako morikni. In wiji obedo malew. Dong ka wan gi one time do. Wan gi twice do. Wan gi 3 eyes do. 3 twice. Wan gi 4 eyes do. Ne nyako milo rikoda do nayo. Ora mi nyiero gi ya Nyasaye no gwetho. Adonje ot. Wang' ne to jogweng' manyocha temo. Ogore ng'iende. Baby, olokore guogni. Nyawagire. Ya era wagi Nyawagire to kabilokora guogni.